Piny Kenya Bart Van Mingen otelo kopere kanisa no kagintiere misa mar lamo ne ringre Pope Francis. En misa mobagi kanisa mano mar Holy Family Basilica ndalo achiel kende kapok odhi okete kare mogik mar yweyo mano Pope Francis ma odiochieng' ma kiny. Wantiere kod weche manyien e chenro mar migago magi weche ma omiyo pek. Despite of all the pain and troubles, he never showed that he was suffering. He was there for the people. He wanted to be there for the people, even though he was sick and even though he was dragging himself along. Jaote mar Pope piny Kenya Bart Van Mingen otero ne jokopere pacho kae misa mar lamo ne ringre Pope Francis. Ne gima mauvu motimre sani ne da kotimre nikech ne dongine no ka osias ne watero ne barupe gito eno ka okano okana kani ofise kanyo to koter kamorobe nitere. Chich maduong' e masira mar ji 9 mane wang'e odgi e gweng' ma Upanda Ugunja omaki kar dak ma Kibra. Ndio pastor wa kwanza kuona kwamba anjabeba Biblia. Na tukimuonji wakati ameonjiwa pia anasema yeye anaamini sana kupeana maji ya uzima. Bile county ma Kilifi udioneja yalo moro metudo kod weche mag nyayo puonj majendeke e gwenge mag Chakama Magarini. Machiegni nya koromo gibed kod chakruok nyaka giko. Nyinga Ochieng Emmanuel wadhi gwenge mag Sigomre mano county ma Siaya. Rumbi mag lit kod kuyo podo kwako gweng' ma Upanda e sub county ma Ugunja to kane familia mar ji 9 no wang' morumo e odgi chieng' tich adek. Anyuola no sani koro biwo sewno bila kuom yulo e tijgi kar bedo ni do ne ose yangonegi loch. Mana ka jafambo maro Millicent Adhiambo leronwa achich maduong' e masira no nyo make kar dak ma Kibra bumani ma Nairobi. Nyo en mach makakni mani oyoyo oko familia mar ji 9 moting'o nyithindo 7 kanyakla gi jonyuolgi e gweng' ma Upanda, Sigomre e Ugunja. Dala mani opong' gi mor kod chia sani odong' gunda ka Leonardo Ochieng Opondo ywago min mare Richard Opondo gi familia ni duto kowacho ni obila ne orem winjo duond doho kotenore kod ywaruok e wi loho mane owadgi ni godo gi jago manyinge Christopher Okelo Owino. Bende sechegi anyuola margi wacho ni monj makamano mano tudore gi weche lowo ne inyal geng' ka gisiemo lwetgi ne obila kuom ne rem kao ndamo makare kata obedo ni lipode mag buok ne osechwalnegi moriwo nyaka chik mar doho. Kata ne bedo nati no wachin ne gi kao matek ne gima mauvu motimre sani ne da kotimre nikech ne dongine no ka osias ne watero ne barupe gito eno ka okano okana kani ofise kanyo to koter kamorobe nitere kowacho nati ni rita koro mane mo winjo ka wacho ni police o nego nyawo itije. Bende kata mana od Leonard owuon ne igeto kata kamano jatij dalane ne onego majno kapok olandore gino makoro pod oweyogi gi luoro kod buok mathoth. Wan kod sida nikech ineno kama wantiere ni wachal refugees nikech kata sani ki bet ka to ibeta ki ufia ni ng'ato biro bobiro tongi gotie na bobiro monji. Tend county ma Siaya osingo mar biro siro chenro mag iko ringre jogi mochan timore tarik 2 dwe mar 5 ka familia ni kwayo kony mag yudo sanduge mag ik ting'o ringre jogi duto kowuok e od kano ringre nyaka dala chulo omenda mag od kano ringre to kod bende gero ot manowang'. That the county government of Siaya will work with you on this journey. This is a very difficult journey for the family. We are well aware. So please count on the support of the county government as we go through this journey. Wan gi kaka wanyalo tingo del gi kwa goli mochwari bili bro bede sanduge bro dwaro 9 buche bro dwaro 9 magi te gin gik madwaro pesa omiyo joluo kwayo ngata man go konywago mondo wane kaka dwalo gini. Nitie ot manchano chako gero kwanyalo yudo kony butiek tado no
wanyalo go erokamano. Magi timore e sama chich maduong' mitudo kod nek makoch mar ji 9 go ne omaki e kar dak ma Kibra e kaunti ma Nairobi. Patricia Yegon, ma en sub-county commander ma Kibra, oyango ni Christopher Okelo Owino, jegni 56, nyiewo gogono e ode mayudore Kianda, kama ne apisas mag okwach kich nyo yude kochiemo gi nyithinde. Meko mare obiro mana bang' jogweng' golo maling'ling ni chich ni ne owuok Nairobi e yor apanda kodhi pacho, kuma ne ochopo e otieno mar chieng' tich ariyo, kendo gweng' ng'wech kodok Nairobi tok timo tim torano. Bende joneno lieko ni ne ochoko jolemo e dalane ma Kibra bang' kane jogweng' osewang'o ode makaluo tok ne obila ndhiyo minode. E wi mano okwach kich bende koro mako simbe mar ong'we yamo mar biro konye timo nonro ka ichich ni ne otiyo kode e yore tudruok mag chano njore makamano. Obila ma Kibra yango ni achijno koro gitero tesendo obila ma Ugunja e Siaya kuma ibo chwale e nyim doho mondo dadhoge kotino kod maundu makamano. E sama nonro sani omako mach, jalup komishona ma orito sub-county ma Ugunja bende singo ratiro ne familia ni, kata kamano owacho ni gidwaro kinde moromo mar timo mano. Bado sisi tunafanya uchunguzi. Wale wote wamehusika, hata wenye walikuwa wametoka mbali wote tutawasanya pamoja, tutawapata. E sama gweng' ni ikore mar kowo ringre familia ni e kar yweyo margi mogik dwe manyien, kalit kod kuyo margi biro kawo kinde mondo changi, ywak maduong' ma gin godo en mar yudo ratiro e wi masira makochno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sigomre, Siaya County. Pod wantiere mago matimre gwenge mag Nyanza. Kanisa ma Lejo Maria ochikore gi chien ka tend kanisa no wacho ni gionge kod tudruok moro amora e kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa mayudore sub-county mar Rongo, ma piny owacho oloro ka iseyo kod puonj magalagala kod ketho mamoko. Pope mar kanisa mar Lejo Maria Lawrence Ochieng oyango ni kanisa mar Lejo Maria en mano maratiro kendo timo gigene koluwore kod chik, kowacho ni gionge kod tudruok moro amora gi kanisa mar Melkio St. Joseph Mission of Messiah in Africa. Pope Ochieng kod jotelo kanisa mar Lejo Maria mamoko koni piny owacho tim nondo ne kanisa no metudo kod puonj magalagala kod ket mamoko kendo kawo ne gi okang' machik. Joma wacho ni jolejo Maria nyo iko ng'ato Rongo, koro ung'e ni machok Lejo Maria gin gi nyinge gi, kendo giwacho ok giluong nying lecho, giluong ni St. Joseph Melkio ka gineno ni rwakruok no ber, oyene rwakruok polo, koro gikawo gi kopi kendo gitiyo gi giwa. Tok gin wan wawegi waluwo chike mag sirkal, nikech iwacho ni jolejo Maria gin joma ok odhi osiptal. Ta chiwo kaka ranyisi ni an awuon gik mating'o lwetagi gin ga oboke ma wuok go osiptal. Mamae ni to yath momiya ma pod amuonyo pok atieko. Kora temo nyiso ng'ato mane kamoro manyalo paro ni Legion Maria ni gin joma ok dhi osiptal. Oyo din ka din nigi barupe, nigi chikene kendo gi register, koro otimnegi nonro. Onge di okonego wachal e pindu ka wachako nong jomoko machalo Sakaola kuma ni wach marach otimrecha. Omiyo ka gini timre Kamagambo ka, Rongo ka, to sirkal mar kaunti ma Migori onon gini maler kapok otim gimoro amora. Kanisa miwuoye wiye ok en Legion Maria, en kanisa ng'ato binafsi ma bende sirkal nigi teko mar dhi chunguza mondo ng'i to bet registered koto ko bet registered. Tadiera man kende ok wanyal support richo, gima joka timo to rach, to ok gin jo kanisa wa mag Legion Maria. Weche mag thieth, kamati mochung' neno kaka nyande itimo ohala mafunde Uganda ochako tich ayanga bang' side kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. Jatend migawo no kod apisas madito mag migawo kotenle kod ngire Elizabeth Bukusi ong'iso geno margi ewi nonro mabiro wuok gikone. Jatend migawo Duale ne ochugo kamati no bang' fwenyore ni nonro mokwongo ewi tho ohala mar funde Uganda no ne ni kod rochruok mamoko. Happy to tell the people of Kenya the regulations were approved by Parliament the last week. I have the letters from both clerks of the houses. It's now law, and the Digital Health Agency will now use those regulations to do what is supposed to be lesser. And for information,
we will bring back the confidence and the trust of the people of Kenya to the health system. I am ready to face all the cartels. They can use media houses. They can use other things. They can put my photo and the president and my PSS on the headlines. But I will not be deterred to deliver on the people of Kenya. Chenro mar manyo commissioners manyien mag IEBC rumo odiochieng' makawuono. Jogo madhi chopo nyim kamati gin Dr. Nelson Makanda kawuono gin Stephen Kibet, Charles Kipyegon kod Joel Muita. Bang' tieko goyo gi kogno, Nelson Makanda kod kweth mare biro twako jofwamb weche kendo chiwo ler ewi kinde ma oganda jokenya nyalo geno yudo commissioners manyien mag IEBC. I mean with a lot of skills of leadership, skills of mediation and conflict resolution. From the pastoral perspective, a pastor is always involved in mediation, reconciliation, and then spiritual and moral guidance. So I bring in a lot of very good communication skills and interpersonal skills. Because as a religious person, we mingle with people from diverse minds, diverse characters, but at the end of the day, there will be an agreement. My number one guiding principle actually found under Chapter 6 of our Constitution, the chapter on integrity. There are very key principles there which really, if all Kenyans follow, I think we can be in a better country. Number two, in our Constitution, give us Article 73 of our Constitution. That tells us that we need to ensure that we put the public interest more than our own self-interest. We become selfless. We become accountable to the people that we are leading. So I think that is also very instrumental for me, 73 of our Constitution. Number 3 is the oath of office. I take the oath of office, which will be a guiding principle to me, a principle that will be there for me to uphold the Constitution and carry out myself in a manner that will be concurrent with the Constitution and relevant law that guides this Republic of Kenya. Jaod bura ma Kiaru kendo jakom machon mar komiti mar od bura mochung' ne loso bajet ndini nyoro wuok tung' mosuo kod jatend piny Kenya William Ruto wi gope ma piny Kenya kawo kuok e pinje maoko mowacho ni dhi miyo jo Kenya ting' mapek. Koloso kinde nyasi mar sidho jopuonjre 1,200 mane otieko tiegruok margi e lony mopogore opogore kokalo e chenro mare mar nyawo weche mag somo ong'ere kaka Fanikisha. Kiaru nyoro ne owacho ni piny owacho onego rang yore mag choko osuru moromo kar sigo kawo hola mabiro pong'o jopiny kinde mag chulogi. Nyoro mane achiel kuom osiep Ruto kinde machien ne onyiso luoro mare ni piny Kenya kidek nyumore e bugo mar gope po ni piny owacho odhi nyime gi gombo mar kawo hola e pinje maoko. Bwana hata hosi wamefundishwa ta msaada kwa mtu katika jina la Yesu. Assets ambazo serikali iko nazo zingine hata hakuna fedha iliwekwa hapo. Government stake, for example, in Safaricom is more than or going to 300 billion Kenya shillings. It was more before. If we value an asset like Safaricom very well, the government can easily get the monies that we are borrowing externally by selling just a proportion of Safaricom as an institution. And the government can still continue influencing the decision in Safaricom through the regulators. Na kwa hivyo tuangalie other ways that we can raise resources za nchi, kwa sababu tukiendelea na mwenendo wa kukopa sana, wale watabeba mzigo ni wale wanakuja hapo beleni, na pia wale wako watakuwa na threat ya kwamba tukiweka mzigo ambayo italeta shida ya kwamba hata Kenya haiwezi lipa hiyo kodi. The effects are catastrophic. Na kwa hivyo ni vizuri we manage and prudently aim in managing public resources in a manner that we are not borrowing beyond our limits. As we talk now, in terms of debt in Kenya, we are in what we call a crisis. Tuko katika crisis kwa sababu ile fedha mingi inachukuliwa kama kodi inaenda kulipa interest rates ya madeni.
So we are saying this as Kenyans kwa sababu nchi ikiharibika haiharibiki tu wale viongozi who are coming out defensively, inaharibikia kila Mkenya including myself. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta onyiso rowere mag pinje Afrika ni gin geno mag jopiny kendo jiwogi mondo giti kod teko gi lony mag kelo lokruok kod telo makare e pinje mag Afrika. Kochiwo twak mare kinde nyasi ma jotend rowere mag pinje Afrika mar 25 e boma maduong' ma Kampala, piny Uganda, Uhuru jo rowere mondo chung' motegno kendo bedie opara manyime kelo lokruok. Jatend piny machon wacho ni midhiero machomo pinje mag Afrika inyalo mana tiek kod pinje mag Afrika giwegi. Omedo paro ni rowere gin kod teko, rieko, kwan kod chia mar kelo lokruok maggi ka gidwaro e weche mag telo makare kendo jiwogi mondo gibed e lai manyime. Nyakwara mogitoki do report mowuok e piny ma Uganda wakaw yweyo maro matin kata kamano kik idhi mabor pod wantiere kod mathoth moiko ni chenro mar migago. Enune magi tije manikela. Kik bedi tuko koda yuicho. Bige adier. Ne bige ya. Kwanti mia pesa na koke chul. Kalupa mimi muny leo. Magi tije bila magi gina. Craving an extraordinary escape? View Travel invites you to breathtaking Cape Town. Starting from $1,300 per person sharing, enjoy 4 nights with breakfast plus Cape Town City Tour, cable car ride up Table Mountain, full-day peninsula tour, scenic Chapman's Peak Drive, Cape of Good Hope, photo stops at Bokap and Muizenberg, Constantia Wineland Estate Tour. View Travel, your gateway to Cape Town's wonders. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Rapar masira e bur mula ma bimbo. Gisewinjo gimotimre. Malo kuma wuon paru tiega. Buro nyumre, buro muomre gi ji. Poden kiondko e chunya nyuola manowito wedegi. Aseparo na adhi lamo. Abe chandro malich kama. To kata odoko ni masira mag kuonde kunyo mula weyo midhiero, fuok kod rem e anyuola. Ana wuok mang'iyo kama na nitie mayudo tinga, katiyo kama na kunyo kama na ber kama nwatiye. Kanyo nurwenya. Jokunyo podo timo sinani. Wana bimbo kama chimo gi beshen, ginundo, gigonia. Ang'o maduoko gi e bur mula? Tudri gi jafambo marwa Efi Nyakidi chieng' Ngeso gi Jumapil kokelo ni siganda dhonde mula ma bimbo. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV chenro mar migago. Jolony weche mag riwruoge mag saga ojiwo oganda luo mondo donje riwruoge mag saga manyalo konyo e bero ngimagi kokalo e tije mopogore opogore mag time kor gwenge. Jolony go wacho ni thoth oganda mowuok e counties ma Kaluo pod luoro donjo e saga maginyalo time kungo kod hola manyalo konyo ting'o malo chenro mag ohala, pur, pith kod chenro mamoko magitimo e bero ngimagi. Jatije maduong' mar riwruog saga e kaunti Homa Bay mong'ere ni Fortitude Sacco, Odhiambo Mugunda, wacho ni yom pod nitie e piny luo e weche mag kungo kokalo e riwruoge mag saga manyalo konyo e bero ngima jopiny. Okwene jopiny mondo kik bed gi luoro e donjo e riwruoge mag saga koko nitiere joma osebedo gi dongruok kokalo e riwruoge go kendo miyo jopiny ok onego bed gi luoro mar donjo e riwruoge mag saga maginyalo kane mwandugi. Yure uru wadonjo e riwruok mar saga nang'o obiro miyi thuolo mar keno to kendo loan midhi kawo kata hola midhi kawo odhi bedo hola ma beche yot molo michiwo kuonde mamoko. Ka higa orumo bende wamiyo members miluongo ni dividend. Kaka sano dhi chiwo dividend at 12%. Bende ka gisekungo giyudo loan, gikonyre godo, gigero go ute, gitimo gima ginyalo timo.
ka igorumo bende wamiyogi yuto moro matin mowuok keno margi. Jaod bura ma Karachuonyo Adipo Okuome okone jopuonj madongo e skunde mag sekondar mayudore kar chieng' od burano mondo oket maino margi e ting'o malo rang'iny mar somo e skunde mag telonegi. Jaod bura wacho ni karadok ni thoth skunde ma Karachuonyo osebedo ka timo maber e piny madongo ma giko higa, to nitie skunde moko mosebedo ka golo duoko maricho. Koni piny owacho okalo aguch omenda ma NGCDF osebedo ka timo manyalo e bero sekta mar somo, kendo thoth skunde ma kono ni kod lwasi makare maonge gima nyalo mono jopuonje timo maber. Jalup Commissioner e Sub County mar Karachuonyo West, Jacinta Oganda, ne onyiso jopuonj madongo mondo bende jopuonjre obedo gi kido makare ma ok gidonje timbe manyalo rocho sombgi. Miambe an gi chir mar wacho ni jopuonj ni un bende challenge uru gi result maru ni ne kaka watimo maber. Skunde ma otimo maber amiyo gi ongera. Moko ni kasedhi e skunde gi. Total amount mwachiwo kawuono e bursary en $48,000,000. To pod wa continue to chiwo bursary go eko nikech kata joma cha wamiyo forms ok obiro ka duto. Moko kuomgi ne okawo forms, yes, to school ma nyathi some okene Karachuonyo kae. Opening schools on Monday, and at least the principals have somewhere to start. And we've also talked to the principals that as they are the custodians of the children, they mentor them, and they keep the children in school. The learners and the parents are also happy with what they have received. It's a big relief to the parents who are paying fee for the learners. We want to ask that this program continues even in the future, so that learners who are coming to join secondary schools will have to benefit from the same project. Odi Kilifi obile county ma Kilifi dine jayalo moro machudo kod weche mag nyayo puonj majendeke e gwenge mag Chakama kar chieng' od bura ma Magarini. Jalo mar kanisa mar New Foundation Abel Kahij lone tesendo bila kinde ma weche wachore ni nyirombe ma kanisa no mathoth nyalo bet ni ne owito ngimagi e yore magalagala. Nondo mar obila kotenle kod jalup commissioner mar obila ma Kilifi North Samuel Mutisia yango ni kaindi osebedo kanyiso nyirombe mage mondo pidh yien moro mayudore kanisa mare kaka yo mar tieko midhiero mage. La kushangaza ni kwamba yeye hana Biblia, ndio pastor wa kwanza kuona kwamba hajabeba Biblia. Na tukimuonji wakati ameonjiwa pia anasema yeye anaamini sana kupeana maji ya uzima ambayo ndio anauza kwa shilingi 100 mitungi 3. Alafu pia anaamini sana katika mti wa uzima. Huo mti wa uzima mnaona ni huu mti ambayo uko hapa, ambao sasa waumini wale wamekuja na ni kama wamepangawa ama wako na mapepo, wanapanda huo mti, na wakipanda huo mti mapepo yanambumburuka yanaenda. Kwa hivyo ukiangalia sasa hizo ni itikadi ambazo asieleweki. Mimi ni pastor, natumia Biblia, lakini mahali nimetolewa sikujua hata nitafika kanisani. Ndio maana nimetoka hata bila Biblia. Sikujua kwanza nitakuja kanisani. Lakini Biblia iko. Huo ndio mtu wa uzima. Kwani unaita uzima? Ni kwa sababu wanaokuja hapa wana mapepo. Wanapofika pale na kupanda, mapepo wanawatoka. Sasa nitaita mti wa uzima. Labda kuna watu wanahudumia. Hapa ndani wakati nikiwahudumia hawajapoteza maisha. Isipokuwa kuna mmoja alipokuja hapa, alilala siku ya pili ndio akaga kabla hata sijafika hapa kanisani. Wakati huo nilipokuwa Malindi. Lakini sijahudumia mtu pale na akafa pale. Ringre jal moro miteno gi nek mar minode odhiambo machinyo apilo yudie soko moro mar pie kanisa mar Kopere ma Isongo e kar chieng' od bura ma Butula County ma Busia. Ringre Julius mosebed kimanyo e jumbe mokalo nofwenyo soko no kod nyathi moro e kinde mane odhi tuomo pi. Julius osebedo kachiwo chenro mag arita e kanisa no ma Isongo. Kaluwore gi obila, Julius nobedo gi gwandruok moro gi minode motelo ne tho mare. So wakati amefungua that lead, kwanza alikutana with a bunch of
housefly. Akajaribu kuweka kile cha kuchotea maji kibuyu kule, ni kama alikuwa anapata resistance, ni kama kilikuwa kinagonga mtu kikitu. So based on what was happening around, akaenda kuona wazazi wake, wakaja actually wakaangalia, na uvundo ulikuwa unatokezea kule ndani, it was confirmed that at least somebody was inside there. Terribly sad, I would say, because you see the mama ambaye amekufa hapa amekuwa stalwart kwa jumuiya, kwa kanisa, kwa and everywhere, and she knew how to relate to people. Mama wake amekuwa muumini wetu pia, anatulindia hili kanisa. Na baadaye waliweza kuita mtu akaleta torch, wakamulika huko ndani ili waweze kuona kienye kilikuwa ndani, na wakakonfirm ya kwamba alikuwa huyo Charles Were ambaye aliua bibi yake. Na hapo tumepata pigo kubwa sana, sababu yeye ndiye alikuwa anasimamisha sisi watu wote. Kwa hivyo yenye ilifanyika sasa tu kujua tuliitwa. Ukiwa na jambo kwa nyumba, kama mmekosana, tafadhali kila mtu atafute advice, apeleke maneno yenye wamekosana na mwenzake kwa nyumba, afadhali apelekee wenzake wamsaidie kwa maoni. Wadhi Narok, mahukumu jotelo mawuok e kaunti ma Narok dwaro mondo duok chien liet mar siasa. Gino magiyango ni kelo pogruok e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto chano limo gwenge makono chakre dwe manyien. Kinde mane gitwak e ikmin gavana ma Narok Patrick Ole Ntutu, Mary Kitiringa Ntutu e gwenge mag Olchoro Orurua. Josiasa mawuok e kaunti no kwayo kwe e kind jodak makono. Ole Ntutu nojiwo jodak makono mondo rit jonyuolgi e yo makare kinde ma pod ngima. Mosenindo Kitiringa nowito ngimane ka en jegni 75 ka bende biro pare gigo manotimo e sekta masomo. Maana taa zetu zinazimika. Akajibu akasema, lakini hebu chukua tu neno moja nyumbani kwenye leo, ya kwamba nimeenda boma ya Ole Ntutu na nimesikia watoto wake walikuwa wanajali sana mama. Wewe je, uko na baba yako pale, uko na mama yako pale, unamjali? Unahakikisha kwamba unampeleka hospitali akiwa mgonjwa, ama ni wewe ni wale ambayo hata hutaki kujua hako mgonjwa ama hivi? Rais kufika kimaendeleo ni ngumu sana. Kenya ni kubwa, na tukipata nafasi tupokee rais, let us dwell on matters that affect our people. Tuchukue hiyo fursa kumwambia rais mashida ya vitu hivi tuko nazo, ndio apate kusaidia. Isikuwe ni fursa ya kujionyesha nguvu, ati huyu yako na nguvu. Kila mtu ako na nguvu yake. Na naomba tu support rais wetu William Samoei Ruto, kwa sababu hata yule ambaye tulikuwa tunamsupport kama Wamasai, kama Raila, si amekuja ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais atapata nafasi ya kututembelea Narok South. Tutakuwa tarehe 7 Sogo, tarehe 6 tutakuwa Wasongiro kufungua ile leather factory, alafu tutapata nafasi ya kutembelea constituencies zingine vile mmesikia. Kwa hivyo sisi tukae kwa amani na tumpe heshima rais wetu. Akifika tumpe heshima ile inastahili, kwa sababu heshima hata kwa Biblia tunaambiwa tuheshimu viongozi, na tukae kwa amani, kwa sababu amani ni kitu ya maana. Narok kila mtu anakaa, kabila sote siko, tuheshimiane. Jopur mapidho lemo mar avocado mayudore kaunti ma Nyamira kwa mondo ket maino gi pur mar avocado ena mar Hass. Gino moyangi ni biro medo gi yuto kaachiel gi medo chiemo e pacho. Ka kinde mane gitwak gi jopur mapidho avocado e kaunti no, jotelo mag Borabu Avocado Farmers yango ni jopur nitie chiro malach mar olemo mar avocado e pinje maoko. Jopur makono bende nokwayo piny owacho mondo konygi gi omenda biro konyo gi pur magiyango ni nigi midhiero mathoth. Yes. And the radio, your radio. Those of us who have been in this journey, we have benefited. We have been able to help our families, paying school fees and doing other things, because we are not only relying on one crop. This crop, as we have sold it, it is lucrative. You can get good money. Like right now, we have sold last week and we are selling tomorrow. We are going to be paid 100 shillings per kilo. We have had the county come in small portions to assist us. Like now, they give us some seedlings and they are planning to support this event. We have now organized a day
on 30th of April here in Borabu, so that farmers can come together and get information on how to grow the crop. And also, they have been asking, after growing the crop, how do we handle the produce? We have invited exporters to come and give them tips on how to handle the crop ready for export. Obile kardak ma umoja ma idore county ma Nairobi ondhi achich moro gi njaga manengo ne drom shillings milion 8. Tindo bila maburuburu Francis Kamau yango ni njaga go na rikutingi nyamburu kariyo ka chich ne giwuok e gwenge mag Nyanza ka gichomo Mombasa. Kamau medo yango ni meko makamano biro bang yudo malingling kuom jopiny manyaka sani ginio ne achich moro achiel ka nonro pod dhi nyime. Kwa saizi tumehesabu magunia na kando na magunia ni 6. Zile gunia kubwa kubwa. Na kando na hizo gunia kuna zile pieces kando kama hizi zenye nimeshika hapa. Mingi sana ambayo alikuwa anachukua kubadilisha. City value ya hii kitu yote tunaona ni kama estimate ya 8.5 million. Hii miadarati imeumiza watoto wetu. Wengi wamewacha mashule kwa sababu ya miadarati. Wazee wamewacha maboma zao kwa sababu ya miadarati. Watu wengine wamewacha makazi kwa sababu ya miadarati. Kwa hivyo na tahadhari inapeana kuwa wale wanauza hivi vitu hawana bahati. Tutasukumana nao kabisa. Suspect ambaye tuko na mmoja, lakini tuko na matumaini kuna wengine. Akoro mogiro kamano kuom bedo koda chakruok nyaka giko e chenro mar migawo kaachiel kod ne bedo kinena achiel kachiel chenro mar alam mano bagi ma ilamo ne pop ma bedo duche makiny ibiro kete kare mogik mar yweyo mana makelo e giko nyinga Ochieng Emmanuel warom kende chenro mar kagi kacha.